kik bed mang'eny manyalo hingo jothieth. Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza ochungo twak nyaka juma manyien bang' rem chopo e winjruok e wi kama onego bagie twak e kind od bura kata oko mar od bura. Ma biro kaluwore gi chung' motegno e kind kweth ariyogo ka Azimio dwaro mondo twak obag oko mar od bura e kinde ma Kenya Kwanza to neno ni twak onego timre mana e od bura. Kaka jafwambo mar Chris Owino kolonwa, komitino kata kamano goyo okang' achiel nyime bang' chopo e winjruok e wi chik madhi tayo twak. Kaka ranyisi mohiu ni twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza ok dhi bedo mayot, jokanyo mag komiti matayo twak onyonore motegno kendo koso chirok e wi achiel kuom weche madito. Romo ma kawuono ma onego bagie twak. There is a lot of hope in terms of us building consensus on the two other possible ways of constituting and formalizing this committee. That is parliamentary and extra-parliamentary. All of us recognize that it is important that all stakeholders are involved in this process, and therefore we want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks. Kaluwore gi mano, kweth ariyogo koro biro dok mar poro wach kod jodito magi motelo ne duogo e mesa chieng' wuok tich juma manyien. We are going to continue on Monday. We will resume our sittings to continue engaging on the other two options, and we'll see how far we go. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Komitino kata kamano ogoyo okang' achiel bang' puodho chike madhi tayo twak. We have unanimously endorsed and agreed to the framework agreement, and we are going to share it with you. The framework agreement is the basic document that defines how we operate, what we cover, and all those other issues. You will see that it covers everything from the composition of the committee to the secretariats and engagement of experts. Jokanyo oyiere nyal hodia ni komitino ni thuolo mar yudo kony mar omenda kowuok e agulu maduong' mar piny owacho kata jochiw kony. Kaka yo mar nyayo adiera, komitino biro lero ne jopiny kuonde ma omenda magi owuokie. Jochiw kony kata kamano ok bi chano chenro mag twak kaka yo mar neno ni komitino otayo tije e yo ma ohuyanga. Kwethno motelne kod Otienda Molo kod George Mrugara nigi ting' mar chwalo ripot mare mogik bang' dweche 2. Poni thuolo margi mar tich orumo to pod ok gitieko tijgi, gibiro bedo kod ratiro mar medo thuolo mar twak. Komitino ibiro ketho bang' chwalo ripot margi mogik kata kokalo e yirok mag jokanyo. Ripot margi mogik bang' tieko twak ibiro chwalo ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga, jatend kweth jood bura mathoth e od bura ka achiel kod jatend jood bura manok. Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro dhi nyime kod twak chieng' wuok tich juma manyien bang' koso chopo e winjruok odiechieng' ma kawuono e wi kama idhi tayo twak e kind od bura ka achiel kod oko mar od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.